ma chigni janeno ma Lolwe TV kamora mora ma intio kinyi masani magi gin weche mag nonro mar Oboke. Nyinga en Nick Okelo. Seche machalo kama indi an Oboke ka indi adek, Oboke mar The Star, Oboke mar The Daily Nation kod Oboke mar The Standard. Achago Oboke no endo mar The Standard en Azimio fresh fight to force DP to resign. En sani kora Azimio dwaro mar mondo mi koro gichun jalup jatend piny owacho Migosi William Ruto mar mondo mi ogwe town nikech adieri nyosewe nyaka dundo bura manendo manosire kane odonjo e loch mane gima giwacho. As members of Jubilee Party, we want to tell the Deputy President that he is out of order. This is where we draw the line. Enough is enough. We say so because the Deputy President is an active member of what he called a mongrel government. Ane wachmantiere sani endi onyise ka indi Jeremiah Kiweni menjagoro mongirore manende duond od burano endo. Ka wa dhi nyime wach machielo man kaendi en wach mar Kenya's debt situation not worse since handshake. As Ruto claims, CBK shows that the public debt stands at 8.2 trillion at the end of December 2021. By April 2028 it stood at 5 trillion. Mane wach mantiere CBK kata Central Bank of Kenya wacho ni piny Kenya ok nigi goyi marach ahinya kaka iwache pileno endo. Koro nyalo somo digin tang'o miyo giwache kamano. Itoboke nindi mar ang'wen. Ka adhi nyime, talks of Tuju and Waita city governor bid erupt. Tuju nyaka sani pok olero ni odhi chung' kanye, odhi chung' nang'o. Nzio kawaita bijosi ya kumanyo governor mano endo Machakos. To wachire sani endi ni ginyalo donjo mondo gichung' kaka governor kod jalupne e county ma Nairobi. Iparo mano bo chalo nade. Ngati agi nyosebedo karingo, timu wanyonyi nyosebedo cleared, gik mang'eny nyosebedo katimore. To Azimio ng'eni kama gigo marach, to mane kaka ginendo odhi. Mane wach mantie kanya, Raila handshake didn't destroy opposition. Raila wacho ni handshake mane gin go Uhuru Kenyatta ok noketho mago Nonro buche makwedo. ODM shocker for aspirants as it gives direct tickets to chosen few. ODM wacho ni tije magebro chiwo ne gi oboke achiel kachiel ma onge kama gibro luwo, matine ni gibro ng'iyo ni ng'ano manyalo kato imiyo oboke. Nomination kata primaries kande koro onge. Ma ndi ni magi wacho ka koro ne olor weche go mag bende ndikruok kaka jima dwa chung'. Magi weche mane be ni nyiso ji chone mondo ji obed ka gin prepared ng'eni agima kama nyalo timore. Orange Party says it has conducted opinion polls in certain areas to pick the most popular candidates for certain seats. Ine gitimo mbulu mar paro. Akani ne gichopo iri, akani opinji gima chal kamano kamora mora ma intiere. Wacha sani koro gisewe gibong'yo jogo koma ne gimbi molo jomoko to gibro miyo direct ticket. Party primaries to begin next Monday 21st with stiff competition expected in Raila strongholds. ODM chako nominations mag tarik 21 mano en chieng' mande aparo mos tobo ringo kuom dwe achiel teni do time kiluome makmana chini koro kuon Raila nitie gi mbi ahinya bro bedo kod magoyo kom magin nyosruok gi nyorni malich ahinya kuom jogo malaro kom mane wach mantiere. But giwacho bende kamoro kanyo endo ni kuom sani endi ji kaka nyang'o gi ribo mi direct ticket, ji kaka Simba Arati emomiyo nyoro nyeno ka ng'ato kaka Samu Ngeri gini opito ng'ucho wuok e ODM. Ka Samu Ngeri gini jo ODM masavanda ODM sani ne ringo wuok nikech weche makamagi iki. Nyiso ni samoro nitiere gima ok ni kare nikech kiwacho ni ng'ane ema ji ohero ahinya tamiye to ng'ane samoro bang' dweche adek ka siasa oselokre ji kendo koro ok ohere. Itimo nang'o nikech campaign en marathon. Paro ni kanye ODM onego niwe ji to dhi e nominations to ji oganda yiero joma gidwaro nikech samoro opinion poll ma iwacho no endo ok ochopo kuom ji te. Siasa Wamalwa the power broker gaining popularity in Western Kenya. Sani en koro Wamalwa koro sani en koro en ng'ano endo masani ni koro en ema koro otugo igita e weche mag siasa ma koro medo mana dhigo malo pile ka pile. Mago cites mobile phones as leading cheating tool in KCSE. Mago wacho ni simbe mag ong'we yamo sani mitiyo godo mondo mi ji okwal penj ma klas 12. Apa ni gino endo onego bed band mondo mi joma timo penjo timatima penj to nyaka dhano kwale makata bed ni dine machal nadi be samoro iwuora to dhano kara gin nang'o. Ka adhi nyime Oboke niendi mar The Standard
It is another season without a trophy for Manchester United. Manchester United knocked out of Champions League by Atletico. Ronaldo didn't manage a single shot against the Spanish champions. Ronaldo tindo kapani ne bini wacho wachine eno rumo katarik. Mabende ne bini koro kuom sani ndi Ronaldo gere ok nitie kata mani tuko pero ne gibed technocrats e weche mag adhula. Ang'en jo Manchester mani ka ndi nyalo kata baya gi kidi to mane adier manitiere. Ronaldo orumo kale okwer. Arsenal bende nyomote bade nyoro elwet Liverpool. Nyegi romo gerembre chopi Okelo. Gokore gi kabisa. Baba nyene kanyo kendo baba nyene eno tugo no endo. Wana ka baba ko mora hinya kaka Arsenal nyotugo. Arsenal kunyal kudo wi baba ka baba wuok Kenya obiro neno kaka utugo. Tai koro Liverpool ridho waridha kaka no ridho chande. Ok en gima ber. Arsenal. 3 games in hand mane uno goka tanguru. To Manchester sani koro go magi point achiel kende. Kawa dhi nyime head to head en ng'wech mara irititi motwere matimata e kind Raila Odinga kod William Ruto. Maendi bende en mana mano ma koro Daily Nation notimo kalure kod minyalo goyo ombulu how they stack up. Raila sani endi koro wacho ni kod ma Raila omako ma Raila nyalo yudo ombulu. Onyalo yudo ombulu 8.5 Ruto nyalo yudo milion 8 mateni kanyo endo pod dong ombulu 5.7 ma ilaro. Estimated number of registered voters in areas perceived as Odinga strongholds. Tayari Raila kachako mwejini kalori gazetini odhi chako gi 8.5 million. Ruto dhi chako gi 8 million. Ay koro gedwa chako laro kae ndi koro 5.7 million. So mane mondo ing'en koro battlegrounds gin kanye. Battleground gin kamoro kaka Tana River, Lamu, Garissa, Wajir, Turkana, West Pokot, Samburu, Narok, Kajiado, Kisii, Nyamira, Nairobi. Mage kono kule ni battlegrounds. Makoro ka ndi makoro ne bini koro jogi koro chome nyong'ong tir. Mondo ahinya Nairobi ka ndi nyaka Azimio timatek. Kichangeni Azimio dhi bedo gi tabu ahinya kaka Azimio dhi chungo ji koni gi kocha. Raila Ruto go head to head mane wechego koma nitiere sani endi ma loso. I will make Uru an advisor in my government, Raila says. Oboke to Uru with my bed mano endo ngato majating ndai kata janga drieko e piny owacho mare. Who urges safer abortion services for those who need them. Ma wach mantiere World Health Organization wachini mondo mi ogol iyegi ogol maber. Akeni mano bende ber kaka ng'ama ja Kristo mong'eyo Kristo mong'eyo what it is. Okang'eyo but koro kendo kwache kaka professionals but mind in debate mabro dwaro mondo miaket ka indi gi jodolo mag Lolwe TV. MP Waluke told to pay 3 million for Jacob Juma's loan. Maendi Waluke en gi weche mang'eny ahinya maluwore mag pesa. Jubilee was to kick out lawmakers who have defected to UDA. Mane wach mantiere kanyo endo Jubilee koro do mondo mi koro jomose wuok odhi UDA uoga gima pod gin gimako malich ahinya to bakane tiende mondo giwuogi we gibedi. It's only 4 months to go. Nge wach ka ang'iyo weche mamoko mantiere kanyo emani just not good enough ma wacho Manchester United just not good enough mane ler mantiere abrowe mano gi kanyo. IEBC wants manual results given priority. Mind and the star. IEBC sani kendo dwaro mar mondo mikoro jodoge wach mar kwano ombulu nyaluwa chieng' chande. Ang'o miyo ji nyaka tim mano? Kenya ose invest heavily a technology mar elections. Wacho ni mondo bingato otinga results gi lwete to tero kama chielo mondo dhi okwan. Kantie disparities gocho ni koro mukel gi lwedo ni emibro kwan ahinya. IBC wants manual results. Magi mano kelo lwenye kinde moko kae ndi 2007 moko nyalo doro mondo mwadoge but IBC no ni is a good way. I don't know why. The electoral agency is proposing fundamental changes in managing results transmission, whereby physical transmitted results would be given precedence over electronic transmission. In proposed changes, the elections law, the IEBC wants Parliament to pave way for both manual and electronic transmission of presidential results. My Okelo weche mang'eny to IEBC ong'eyo.
Gio the other kind of the Sunny and we are a country my watch in Africa kind we lead in technology. Let's just lead. Dok chien mar mondo mi chako kwano mbulu kendo nya luoni likelo weche mang'eny bro kelo koko e piny Kenya kaendi an manene pacha kaka niko kelo kata kamano gipange kaka yodwa time kaendi. IBC wants manual results given priority inyalo ng'iyo gima nitiere. IBC will hold credible and reliable elections. Mahiri Zaja pod loso ga IBC. Shocker for aspirants as ODM starts issuing direct tickets. Mane wachmantiere. However, where there are no clear favorites, party will hold primaries. Former Prime Minister Raila Odinga party will next week start issuing direct tickets to popular aspirants, a move that will shatter dreams of hundreds of aspirants. ODM said it has finalized scientific opinion poll across the country and will issue certificates to aspirants with a wide lead. First of all, aspirants don't need to moge machala kama. I mean, who knew that? Number two, we would love to know the methodology, the scientific methodology behind all this. Mondo mi jiu bed ninya lungeo. Ene sama mondo mi tegi ji maber manegi matimre. But gimabende koro dong makoro makodho ji eni odi mnyolo wach nomination joma chudo nyoro kawono gi selando wachno. Mago gik mabro keto weche mang'eny ahinya kuom odi mosebedi kiwacho ni ji oluoro nikech weche mag nominations mok ni kare. Maneler mantiere IBC to deploy 58,000 Kim's kit as rigging claims escalate. Mana e watchman tire kanyo endo. Ka ang'iyo Imanyalo medo kaindi a man will always want to be a man. Maendi Felgona Oyuga wachoni now believe sexual orientation is not something you choose. How else can you explain still wanting to go out with a man after all the character development one has to go through, as well as the money women are giving men in this Nairobi hour? We should all be lesbians. Well, someone is fully gone on the cocanyo, giving me chima peka hinya. And no gani kari komundi wacho insano do mundu koro yuite, I mean rawirete ong'any. Mane gima iri dwaro ka wacho ni Ruto gi Raila koko nyalo winjo wach magero yudhe, to koro yudhe bro ng'anyo kendo gibro wang'o ombulu margi. Yudhe onge tene mondo wang'o ombulu margi, yudhe otigo ombulu margi keto ng'ama gidwaro. Keluru yudhe moro mondo wayier. Wangombolo weche makamago okang'e gimomiyo Eric Omondi paro gima kamano to en ng'ama celeb. Ka watieko en mana ni kiny bende en odiochieng' machielo na mondo mi wawegi kanyo endo warom kendo e weche manyien ma ang' nakelni achiel kachiel. Onge wach warom e seche mokogo.